Pakru jikwara mugiro kama na nyoku ketera mugi TV ka une wang sae chendu moro mar duel kamwangisi weche mosebedo katimore pacho ka endi wantiere kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobeta manager loko marwa bange chendu moro mar duel kidieny mar ariyo wadhi go mbaka gi Mheshimiwa Adumo Owuor en jaod bura manyakacha kendo bende en ja ODM matene wadhi penje gi to ODM koro chomo kanye gine sirikal kosoyo gidhi tigi sirikal kosoyo to wach mar puodho jotend migepe biro bedo nang'o to Azimio wach ne rumo kosoyo to bang' ma telo mar od bura dhi bedo nade ka koro gin jomonego bed ni keto sirikal tesre ema chalo ga gima gidonje sirikal mane mbaka modhi goyo kod Mheshimiwa Adumo Owuor lakini sani magi weche manyien mawano. Jatend piny Kenya William Ruto walo Dorcas Agik Oduor kaka Ton Jener ka Beatrice Akul ogwel ne migawo mar dongruok Afrika ma Ugwe. After doing a fair process, free and fair process, you go and say we are going to change that name. Who has ever heard of that? Yuaruku muche Azimie wi chenro mar chuogo IBC ka duond bura mar NLP yuak ni temogogi chenga. Komiti marango kenge mar bero sekta mar kanisni e pacho ka ochwalo ripod gi ne jatend piny ka dwaro margi en ni ket chike mag tayo sekta no. Erokamano an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi ndendo no vija taya nyakuar guoko cha pesa. Koro magi weche manyien ni jatend piny Kenya en William Ruto owalo Dorcas Agik Oduor kaka Ton Jener mapacho ka endie. Dorcas nitiere kod lony mar ariye weche mag chike mapacho ka osetiyo kuom thuolo mar higni 30 e sirikal. Ponono ni Dorcas opuodhi obiro bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e history ma Kenya ka. Tok dangni makoni kod kocha gikone nenore ni jatend piny William Ruto oyudo jal mowinjore kod lemo mar Attorney General. Tok ne Justin Muturi gole lemo no, jatend piny nowalo Rebecca Miano e kama nochako loke pache kendo tero Miano e migawo mar limbe. Gima nochako miyo komno odong' nono. E oboke ne ute fwambo odiochieng' ma kawuono, jatend piny owalo Dorcas Agik Oduor e lemo mar Attorney General. Dorcas en okil mani kod lony mar ariya tok tiye sekta mar sirikal kuom thuolo mar higni 30. E lony mare, Dorcas osechiwo paro malach e wi bero chike mapacho ka, kamoting'o chwalo buche makedo ne ratich oganda kod chiwo paro e wi chike. Dorcas bende ipako kuom bedo jambola kendo jadiera e tije ka en jal morito chike mapacho ka. Dorcas nopuodhi kako okil mar doho mamalo e pacho ka e higa mar 1992 tok yudo digri e somo mar chike e higa mar 1999 kod diploma mojiwre kata postgraduate diploma kowuok e kar tiegruok mar chike mar Kenya School of Law e higa mar 1991. Gie sani otiyo kaka jagoro e apisi mar jomin buche. Jatend piny bende owalo Beatrice Akul Moi kaka jatend migawo marango chenro mag dongruok e pinje Afrika ma Ugwe kata EAC. Moi en jalony e weche mag science mag oganda kanotiyo kaka jatend migawo mar pi kod lope e kaunti ma Turkana. Ponono ni welo mar Dorcas Oduor opuodhi odhi bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e historia mar piny Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koro chenro mar gwelo aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IBC chalo kama dhi bedo gi digni bang' achiel kuom duond buche mag Azimio buogo mar dhi e doho. Duond bura mar National Liberal Party oramo ni jatendgi Augustus Muli emane oyier kod ombulu mathoth kod duond buche mag Azimio kendo gikwedo kang' mar Junet Mohamed mar ODM ndiko ne karan mar Senate mar chwalo nying Koki Muli. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Chenro mar manyien mag IBC chalo ka gima dhi muomore e bugo bang' duond bura mar National Liberal Party buogo dhi e doho poni riwruok mar Azimio ochwalo nying Jambetre Koki Muli kaka jakanyo mar aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IBC. Kao twa kod jofwamb weche e bore Nairobi, jatend duond burano Augustus Muli mane ochwal nyinge kod Azimio chieng' geso ne karan mar od bura mar Senate mar chung' e logi e aput makamano oramo ni en emane oyiere kod Azimio bang' yudo ombulu 16 kuom ombulu duto 23 mag duond buche mag Azimio. I was given a certificate, which has been shown here. We were given everything. We were given results from the polling station. The agents of Dr. Koki Muli signed that they have witnessed those results. And we left happy that finally
it had spoken. Of course, my right is to go to court, but I'm counting on the parliament to do the right thing. And the right thing is all here, very well documented. Ne wadi e yiero tarik 20 kod auchiel Machakos kano semiwa notices magimoro mara ne otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Kialu Muli, main party leader mar National Liberal Party, ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents kaka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manutimo Machakos noendo ni ok en yiero magin gi yango. Ginyiso jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Junet Mohamed mondo chwal oboke moro amora manyiso jal mane oyier kod Azimio mopogore gi Augustus Muli. Ambassador Koki Muli, man Stephen Kalonzo Musyoka gi Junet oro nyinge bunge, no yombi no yudo mana kura 7 kende kuom ji 23. Kura 16 no gone Daktari Augustus Kialu Muli. Omiyo wagombo ni kadibe ni wabedo nyiso ranyisi maber mar telo. Kik waber jok masik wacho kania ni sirikal masani en sirikal ma dictatorship to wan wawegi watimo the opposite. Koyo kod Augustus Muli osiemo spika mar od bura Moses Wetangula kuom puodho Koki Muli mane ochwal nyinge kod Kalonzo kod Junet Mohamed kagiwacho ni Augustus Muli emane oyier kod ombulu e riwruok mar Azimio ma ok ambassador Koki Muli. To kamabor warito kawuono neno gima spika dhi timo, wageno no dhi timo gima sheria dwaro. Koko timo kamano dwaro medong. Gwandruok e kind riwruok mar Azimio ewi jachung' margi e aput makamano koro buogo mar duoko piny speed mar gwelo commissioners manyien mag IBC poni wach makamano odhi e doho. Mabiro kalure ni odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo e aputno en chieng' tich 2 jumani kalure kod chik. Nyaka sani riwruok mar jogo kwan Ice Park, riwruok mar Okinde LSK, riwruok mar Ute Lamo kod komiti mochung'ne tayo duond buche e od bura PPLC kende ema osegolo ayanga nyinge mag jochung' magi kalure kod chik. Jachung' mar LSK en Caroline Kituku e kinde mar riwruok mar jogo kwan Ice Park to idhi chung'ne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Riwruok mar Ute Lamo idhi telne kod Nelson Makanda kaachiel kod Fatma Saman ka duol mar PPLC to ne ochwalo nying Evans Misati kaachiel gi Nicodemus Bore. E ote mane ochwal chieng' Ngeso, Augustus Muli ne dhi chung' e lokwet jood bura manok kata Azimio. Kata kamano, Azimio kokalo kuom Kalonzo kod Junet Mohamed ne oloko chung' margi kendo chwalo nying Koki Muli ne karan mar od bura mar Senate. Duol mochung' ne chenro mag od bura PSC bende pok ogolo ayanga nying jochung' magi 2 kata odoko ni spika mar od bura Moses Wetangula ne igeno mar chiwo ler chieng' wuok tich jumani. Chik manyien mar yiero mar 2024 en achiel kuom paro mag chik 9 mane ochwal kod komiti mar NADCO ma kelo lokruok e pacho kae. Kata kamano, poni ywaruok odhi nyime ewi paro mar chik mar yiero to odhi riwore kod paro mag chik 8 ma pod kumgi omoko e rot e od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar medo nyadhi mar paw ndege ma JKIA mane ichano gi piny owacho kitiyo kanyakla gi kambi mar Adani Airport Holdings Limited oyudo ng'ikruok bang' jago moro chopo e doho mar chungo chenro no. Lango wacho ni okang' ma sirikal dwa kawo mar miyo teko kambino mar timo lokruok moko en ataro mar chik. Kendo kata kamano, kambi madwa timo lokruogego bende ni kod historia mapek mar mibadhi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En kwayo mochwali doho gi jal mong'ere kaka Isaac Langoguyo, kwayo madwaro mondo mi chungi chenro mar bero paw ndeke ma JKIA kokale keto pawno e lwet kambi mar Adani Airport Holdings Limited. Guyo wacho ni okang' ma idwa kawo gi piny owacho en ataro mar chike ma pachoka kendo ok oluwo chenro ma chike dwaro mondo mi lu eka okaw okang' ma kamano kama oting'o dwaro pacho ganda kendo keto ler makende e chenro ma kamano. Bende odwaro ni doho wit kucha winjruok mora mora ma piny owacho osedonjo gi kambino kendo ruch oko chenro mora mora mosetim kotenre gi winjruok ma kamano. Dwaro bende nitiere mondo mi duok penjo moko matek ma jopiny dwaro duoko e wigi machalo kaka ni ere chike manolo mar keto paw ndeke ma JKIA e lwet joket mwandu kata ji giwegi.
Ere gimomiyo notim chenrono kapok okawo pach oganda? En ang'o momiyo piny owacho time apanda? Kendo to ere gimomiyo ohala ma itimo iye ok oketie yor ayanga to itimo mana gi jomoko apiny? Gino mamedo kelo penjo mathoth en historia mar mibadhi kaachiel gi rocho ratich oganda ma kambi mar Adani Airport Holding Limited nitiere godo kama oting'o nonro madhi mbele e mibadhi mar dola bilionde modhuro momako gi e piny mar India kod piny mar Amerika. Kambino nitiere kod yore magikwepo godo chulo osuru ka bende e kinde mokadho ne nitie kwayo od bura ma piny Australia mane dwaro mondo mi geng'ne kambino e higa mag 2017. Mabire kinde ma jotend migepe ma pacho ka Musalia Mudavadi tamore ni onge winjruok moro amora ma osetime kind kambino gi piny owacho ka oganda jo Kenya to koro dong' kod penjo modhuro maloyo duoko. Jomo Kenyatta Airport is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. What we need to appreciate is that we will need to modernize our airport. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Apisas adek motenore gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odadho gi apisas mag okwach kich kaluwore gi ng'anyo mar rowere mag Gen Z mosebedo kibago pacho kaendi. Apisas go oting'o jaod bura ma Nyeri Town miluongo ni Ngujiri Wambugu, jaod bura ma Embakasi West machon George Theuri kod jating dai mar Gachagua Munene Mumbi. Ji adekgo kaachiel gi jood bura ariyo mamoko osendiko dhogi kendo singo margi mar konyo nonro mar geto keto ayanga sir ne ng'anyo mar rowere mosekelo tho mar ji 60 kod hinyruok ne oganda mamoko. Magi timore e kinde ma jogo ma oteno Gachagua to osekwedo ripode matudogi kod ng'anyo makamano. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain, and it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. Aput mane ochuogi mar nono timbe mane okelo tho e bungu ma Shakahola ochwalo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto ayanga kawuono. Apudno motelne kod jadolo Mutava Musyimi oyango ni dwaro nitiere mondo rid chike mag thiro puonj mabam mawuok kuom jodolo kendo jiwo somo mag weche Nyasaye e sikunde mondo kony jopuonjre ng'e adieri e wi wach mar Nyasaye. George Bati miwa ler mar wachno. Mondo ne piny owacho yang matut adier wi kaka thoe ma Shakahola ma itudo kod jadolo Paul Mackenzie ne obet kod kit puonj manomiyo oganda ne ok nyal fwenyo ni kit puonjgo ne tero gi siol piny jomotho. Piny owacho ne ochuga put mar timo nonro ewi thoe ma Shakahola. Apudno motelne kod Rebni Mutava Musyimi giko ne to chwalo ripot margi ne jatend piny William Ruto kendo yango gik ma giyudo kod okenge ma owinjo keti mondo thir timbe maket kod mano timore Shakahola. E lipodno apudno koni mondo rie ute mag lamo mamoko kuomgi loko ndiko ataro kendo reso jo Kenya e obadho machal kod mano kelo midhiero ma Shakahola. Piny owacho nyaka ket chike mamenyo ute mag lamo mathurka koting'o chugo komishon mabiro ng'iyo ute mag lamo, miyo sirikal bende thuolo mar ng'iyo kaka itayo ute lamo, loko kendo rido e chike mang'iyo milome kod lendo machopo ne jopiny, gundho makare puonjo somo mag wach Nyasaye sikunde kendo keto kenge mag neno ni jopuonjre ong'eyo adier kendo konyo jo Kenya e fwenyo jodolo manyayo puonj mobam. Bende gidwani keto kenge mag puonjo jopiny e wi dinde kendo yango kum mawinjo miji manyayo puonj mobam, kopogore kod yango kaka ichwalo weche ma ichich ni gin puonj mobam. Koyudo lipodno, jatend piny William Ruto koni gidhi keto kenge mag neno ni dwaro mar apudno ketie tim kendo reso jo Kenya e wi puonj mobam mamoko kuom ji ma opondo e wach Nyasaye tiyo godo e neno ni orit ratiro mar oganda jo Kenya kendo rit ratich kanise matayo tije geyo makare. We will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us. Number one is to protect our freedom of religion in Kenya, and to also make sure
that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons. Jatend piny bende olero ni ibiro chiw thuolo ne jo Kenya mondo gol pachgi e wi yo maber mar rieyo weche mag lemo thurka. The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions from the people of Kenya. Because public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our policy framework, and of all government interventions and interactions. Mondo tiek timbe machal kod manotimore Shakahola manokelo tho mar oganda buora, jopiny biro bedo kod duol mogik e wi kaka owinjo ta ute mag lemo kod weche lemo thurka. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar jolos modhi mag tedo e pacho kaendi mong'ere kaka Edible Oil Manufacturers ochiwo siem e wi rochruok mar ochumi, gino mabiro kelo lal kod nok mar tije kaluwore gi nengo mamalo mar loso modhi. Jokanyo mag riwruogno kotelne gi seneta machon ma Mandera Bill Okero owacho ni medruok e nengo mar mo tedo biro kelo pek ne oganda jo Kenya kaluwore gi medruok mar atamalo 10 mar osuru e wi modhi ma iomo e pinje maoko. This is really surprising because there was no engagement, there was no discussion by the government with the industry. You know, when you it's one of the challenges of this government that they do not engage industry at all. They do not engage, with manufacturers, with with the stakeholders or people who are, because you need to plan. Businesses need to plan. They need to, you need to prepare for finances, for cash flow, for investment. But the way the government just wakes up and today you gazette and tomorrow you start paying taxes. Already when Kenyans were complaining, the tax is too high. So the impact of this thing is obviously the demand will go down. Lweny ne omuoche od bura ma Wajir tok jo od bura bedo gi gwenyruok e paro wi budget mar hik mar omenda mar 2024 nyaka 2025, gino mane ochungo chenro mag od burano. Gwenyruok nowuok tok moko kuom MCAs wacho ni budgetno ok rang chandruok mag jodak ma Wajir. E kindego jo od burago bende noyango ni sirikand kauntino osebedo ka rocho tije od bura ma kaunti nendo. Lwenyno noweyo kethruok maduong' e od bura. There's no one time that this budget is going to be discussed unless otherwise we will scrutinize and we will see what is there. This is an independent where we are going to advocate the right of the people of Wajir. We can't be misused. We can't be given an instruction. We can't be given an implementation by the executive. Okay. Koro, wadhi yo moro machuo kodo goto weche manyien mobro kelo iri kind, lakini 2-3 nono nana kuse orote maruka. Makamu ka niki sumo kanyo endo wacho ni onge kama ondiki e chik ni joluwe manyaka bede opposition. Kendo wan ne okonyuolwa ni wabede opposition. We will never go back to opposition until further notice. Mano makamu ero kamana ahinya. Ramogi TV ma Pastor Omondi Otiche mar gemo nyinyore. Piny Kenya to pok ochunga maber, nengo chiemo tek miwuoro. Ero kamana ahinya Pastor. Aneni maler nyakwar guoko cha pesa ma Prince ka wuok ka Bondo Misambi Pombo. Ero kamana ahinya. Ma Steve Lo ka Homa Bay wacho ni Ramogi ler kabisa. Ero kamana ahinya. Ramogi TV Trevor anasiro chenro mar nono kuonde mag lamo kaka komiti no dwaro. En adieri ni nitiere kuonde moko mag lamo magitimo dhi ataro kod ndiko mar biblos men muma. Ber ka ng'ato nyalo siro yie mare kod ndiko. Maendi Morris Nyawade wuoda Sembo Ndwara. Ero kamana ahinya Morris. Wakaw yuyo moro machuo kodongi weche manyien kik idhi mabor ahinya. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong.
due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Kikite kamano. Kitieko aboye. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Morwako kendo nyikwara mugodhene mbele gi weche manyien matimore kani jotend migepe Musalia Mudavadi osingo ne jo-Kenya modak e pinje maoko ni sirikal biro rito ratichgi kod ngimagi e kinde ma gidhi nyime kod tijegi e pinje maoko. Mudavadi bende wacho ni sirikal biro neno ni oket lai makare mar neno ni omenda ma gioro e pacho ka itiyo godo e yo maber. Mudavadi ne olosi kinde mane otayo nyasi mar goyo oriti ni jopuonj moyo 60 moyudo tich e piny mar Amerika. Mudavadi omedo ni nying Kenya ber oko kuchocho kaluwore kod tich maler ma joma tiyo oko osebedo katimo, gima koro lombo jopinje mathoth maoko mar dwaro tiyo gi jo-Kenya. And also he has promised, of course you are sending, but what you are sending with the Lord. For all stakeholders, the Lord is your shade at your right hand, the sun. It's now over $4 billion coming to the diaspora. If that money was just put in one basket, what the diaspora is remitting to Kenya can completely build a new airport terminal in one stroke. That is the power that the diaspora now has. It's a very serious thing if you think of it. So we are looking at you with a lot of hope that you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. So tunawatakia heri, tunataka mupate nafasi nzuri, lay the ground for the others who will come after you. And I want to assure you that the government of Kenya will always be as supportive as it can be. Kambi kunyo mula mar Shanta mageto tayo chenro mage Gemra mula e kaunti ma Siaya ochako yudore kende rot madenye tielo machielo bang' jaod bura magem Elisha Odhiambo dwaro ler manemba mar wuon kambi no endo. Jaod bura no oseyo kambi mar Shanta mawachore ni osebedo ka tayo tijene maonge kod ler kendo mosekelo kwe modhuro kata kwet modhuro kowuok kuom jopiny. Elisha bende wacho ni tije kambi Shanta en ataro mar chik kaluwore ni lesen mane omigi en mar timo rameny to ok mar kunyo mula. Ojolo bridge owacho ado nyiso chieng' ya market no on record. They can't just walk to a school and build a toilet without having a structure, without talking to the leadership of game.
Going forward, I'm going to have a more serious meeting in Ramula to ensure that our community benefit. They don't lose in the process. Wawinjiregi MP ma Rwanda. Wador Santa Gold, kakunyo, dhahabu, tuntia structure. License magengo and mara exploration. Kaingi license ma exploration kinyaltimo mining. Nige iwajin tingo samples check to tingo gold majo game udego. So I'm going to put a stop to it. Jodak e gwenge mag Oruba, Sianye, sub-county Masuna West, county ma Migori, ywak ni chenro mag kunyo kaachiel kod luoko mula. E gwenge go, ketho alwora saidi. Giwacho ni kwiri mar mercury ma itiyo godo e luoko mula bende keto ngima oganda kod jamni kamarach. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Kuonde kunyo mula kaachiel kod luoko mula osebedo kuonde mag nweng'o mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Kata bende oganda yudo yuto margi kawuok kuom kuondegi mag kunyo kaachiel kod luoko mula. Kuondegi bende osekelo midhieche mathoth ne oganda ma oting'o tho, hinyruok kaachiel kod kethruok mag alwora. Ywak osebedo kawuok kuom oganda modak machiegni kod kuonde ma ikunyo mula kaluwore kod kwiri mar mercury ma itiyo godo e kuondego ma seche moko mol kendo dhi alwora. Moko kuom oganda osewito jambgi bang' modho pi mantie kod kwiri mar mercury e gwenge mathoth ma ikunyo mula e kaunti ma Migori. Jodak ma Oruba Sensab kod Masuna West gin moko kuom oganda ma osewito jambgi nikech kwiri mawuok e kuonde luoko mula. Koro wakwayo ni jonema kapono yie mondo ominwa masingara mar gweng' kaka gweng' chalo nikech ka giseluoko to gik ma giketogo kelo madhara nikech hinyo dhok. Muya mawuok e wi gigo be interfere with the community nikech oger gi kuonde ma miere nitiere ma nyalo changia gik maricho ne ngima mar dhano. Gini nyaka environment bende mondo donji ong'e digri mag gik miwang'o kacha ka. Jodak Moruba Siany wacho ni kwiri mawuok e moko kuom kuondego ma iluoke mula gwengego ketho alwora kendo keto gi kaachiel kod mag jambgi kama rach mokalo. Moro kwechu kitodo ka pige moluoko dhahabu go dupuke barabara to gin gi chemicals to ang'eyo ni chemicals kaka mercury kata madhane makochamo kata male makochamo to nyaka hinyre. Kunti kine moko mana gisepuke kamano ero madhok moko no modhe kich gipani en pi kata gipani lum maber madhok noto kono chuno mo dike chief be nyalo konyowa. Nyasaye osebedo korito ji lakini dhok emosetho. Kaka diere moko dhok nomodho pi ka chiaye notho nokelo weche mang'eny sana. Bang'e nwawuoyo gi wuon leaching plants go mondo gine kaka ginyalo geng'o gigo mondo mi kik kel tho mag chiaye. Samuel Juma wacho ni moko kuom kuondego ma iluoke mula igero makata pacho ganda ma odak alworano ok okaw kakoro gichiwo seyo ne duolno mochung' ne alwora NEMA. Kama ne gigero gigi no ginyisowa ni koro wadwa gero gigi ka to mae gima wadwa timo koro ubedo motang' no ginyisowa wanopo pani gigi puke barabara. Mana wan kaka the administration asa area naka kech mwalo piny Siany kocha nitie kama itime ok gikaw pachwa wanopo mana ka gigi nie area. Ka opogore kod ywak motede kod kwiri ma itiyogo e luoko mula, ywak bende nitiere ne bugni mathoth man nosewe kunyo mula bende ok oum. Gine bende koro keto ngima oganda kama rach mokalo. Goldigo eko kosekunygi wakwayo ni mondo jonema owuo kod weg bugnigo. Ka tich oserumo to gichiegi nikech mane mabiro jalo kaka kuon minege ji tidhi iwite kata joma kunyo kunya to bugni wawe kuondego ndalo ma koth chwe bugni go pong'. Moko bende ido ka nyumore iye to kuondego japiko ringe nyithindo wuothe mine madhi chiro rugo nyaka gotieno koro mondo ji ohinyre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal mar Kenya kod tudruok gi jokanyo mamoko ni ong'ala mar yango ni gitieko tuo mar nindo kata sleeping sickness kaka achiel kuom ondama ma gisegoye kedo gi tuoche 21 ma ojwang'. Bende gijiwo lwenj kedo kod tuoche kaka bilharzia kata tuo mar remo kod njofni ma giwacho ni thothne ni alwora mag counties 22 e piny kae Kenya kae. Ka gitwak gi jofwambo e kinde romo mar tiego jochiw thieth e kaunti ma Siaya e chuny boma ma Kisumo, jolony go koro ne lero ni thoth tuoche mojwang' gikelo gi chido mar alwora kod lel mamoko bende.
Gik moko mang'eny ma waneno kaka kata jigas ineno mago en joma nyalo wuotho maybe tiende gi lilo maonge wuot, and then nitie gik moko kaka kata worms be infestations gi ji ok luok lwetegi maber bang' chiemo kata kapok gichiemo kata bang' dhi e choo. Koro ka wanyalo bedo gi some of these things in place ma encourage ni ler is actually one of the key things monego bed ni wang'eyo duoko tuoche gi chien nyalo konyowa dhi mabor sana. Wadwa ni wapuonj jothieth nyaka nyamrerwa ma ginyalo ng'eyo tuochegi, to ka giyudogi to girifagi i osuptal mondo wathiedh tuochegi kapod ok oniang'. Ma entry point mokelowa ka en layo remo kod njofni, to kuom tuoche ariyogi watemo rango kaka wanyalo integrate mondo warangie burdens mag tuoche moko ma bende oket tenge kata mag neglected tropical diseases gi. Odonjone weche mag tuke ni kapten mar tim Kenya Faith Kipyegon en achiel kuom jotugo mosechopo e boma ma Paris kowuok e boma ma Miramas piny mar France. Kipyegon ne otelo ne jotugo mamoko kaka Mary Mora maringo ng'weye mag mita 800, Timothy Cheruiyot, Komen Brian, Kiprop, Bernard Kibet, Lilian Odira, Vivian Chebet, Nicholas Kimeli e kind jotugo mamoko. Ikruok koro biro chakore ne jotugo maringo ng'weye mopogore opogore. Kocha Bernard Ouma olero ni ikruok margi obedo makare kendo geno en ni Kenya biro timo maber e tuke mag Olympics higa mwantiere ni. Coming here, we're coming out with a lot of confidence. I know the competition is so high, but the training as well was perfectly well. And the spirit of the athletes as well in terms of motivation is very well. So we're looking forward to starting the heats. Our main target for the rounds, the semi-finals, into the finals, the main focus now is to reach the finals. For those who are into the final, like 10,000 meters, the main focus now is to deliver medals. Jodak ma Kibera kaachiel gi jotugo e kar dak ma Kibera nobago ng'anyo odiechieng' ma kawuono ka gisundo tend kaunti ma Nairobi mondo tiek gedo mar paw tuke ma Woodley Grounds. Alap ma Woodley manoger higni 50 mokalo nolor gi jatend kaunti ma Nairobi ka gedo mare nochan chakore higa mar 2020. Higano omenda moromo milion 390 noket tenge budget mar kaunti mar gedo no mar alabno, to onge gino mosetimore kanyo kata achiel. Higni 2 bang'e, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja notelo nyasi mar chako kendo gedo mar alabno e okang' machielo ka omenda maromo kendo milion 283.9 ne oketi ne gedo mar pauno. Jana tumeamua hatutaki kutengenezewa ground, hata Sakaja asikam, hatutaki. Tutachezea vumbi, sisi ni wase wa vumbi, tutachezea vumbi yetu. Juu Sakaja ametuenjoy, alikuja hapa akaongea akatuenjoy. DNG akatuenjoy, yani ma MC wote, ma MCA, ma MP wote tabia yao ni the same. Pizza wapi mmetengeleza hii hapa mmefunga 2 years. Leo tunao kuikomboa tuichezee tu kwa vumbi. Siku ile uko tayari kuitengeleza ndio tutawatokea mtengeleze na kama material liko. Lakini kama sivyo hatutoke hapa. Tunaambia governor hakuna mwizi hapa. Sisi ajetu ni kiwanja. Si sawa? Ajetu ni kiwanja ndo waizi. Sakaja alikuja hapa kama ni senator akujenga, ni governor hajajenga. Akwende huko. So sisi kila Tuesday tuko hapa kwa kiwanja. Hadi ile siku Bas wadhi yu moro machuo kuodugo to wadhi chako chenro mar ariyo mar duol kama wadhi goyo mbaka gi Mheshimiwa Duma Owuor, jaod bura ma Nyakacho osedonjo kaendi, bende en jatene ma ODM. Wadhi penjo to ODM koro donjo e sirikal koso oyo, joma rowere ma jo Gen Z gi weche gi owinji koso oyo, to telo dhi chalo nade ka koro gichako puodho jotend migepe mokel kanyo, mamoko kuomgi gin joma ne ni ODM. To Azimio to koro chimo kanye mane mpaka mwadhi goyo gi Mheshimiwa Duma Owuor, jaod bura ma Nyakacho osedonjo irwa ka wang'ene nwacho nang'o ka ndio imore treva ma Chris Odero kan Nyakach Sigoti Primary. Aneno ka Kenya osekawo kore, wan koro wanena nene, kamana nya Chris mosena jo Nyakach kanyo. Romo TV
otimore Trevor, report mar nono kanisa oseterni Ruto. Koro nego kete tim mapiyo nikech thoth kanisni ukore mathoth yie ma Fred Osuru ko Dandora to kamana nya Fred aneno duol maler man Chief Abiola Nyang'oma kogelo to kamana nya Chief Oraro wuod Nyasiaya wachono ni no Ramogi TV maber to kamana nya Oraro mane kamo we chendu mar duol kidieny mokwongo koduogo wadhi go mbaka gi Mheshimiwa Duma wuor kidhi mabor ahinya. All right. Kadiher keto wenda mar ler no rin kaka skiza tin mari di star 812 star 784 hash. Parni Ramogi TV en karo jower duto. Amen. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wow, wow. Hey, yawa, what a surprise. Kara ibende in kae. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Chikite kamano. Kitieko aboye. Mi nyathino chwat magera inya muinjire kode. To kata kamano nyathino wiye tek ahinya to en ok owinj wach. Kamana inyo kumketi Ramogi TV ka kuruwane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol Mheshimiwa Duma wuore wendo wa modhial jaod wuor manyakacho sedonjo irwa kaero kamana inyo kumiwa sichi gi Mheshimiwa. Wachaka nigi weche mosebedo katimore pacho ka un kaka jotene ma jo ODM. Udonje sirikal kuso. Sirikal podo kwa donje. But watiyo gi sirikal monde kwe ubede Kenya ka. Ire pogruok ji wacho ni ng'eny ka koro chairman maru modonje sirikal jotend chairman ariyo ni kanyo giwacho ni koro ODM tiyo gi sirikal. Chairman kose donje sirikal tibro mna yiero chairman moro mabro kawo kaka chik dwa. Mano konyiso ni chamo donje nikech mondo chamo donje sirikal nyaka gidhie gimoro miluongo ni coalition riwruok mindikruok maber kaka ne watime ndalo mane wan gi the NAC coalition government. So ma podo kobedo but Kenya nche nigi tungni.
to ogandawa mang'eny paro ni ka in e opposition to koro in mana jasik jomoloyo matiyo e sirikalno. Mano ok e kaka chik en. Chik wacho ni kama gidhie marach to unyalo go firimbi to un e opposition kanyo. To kama gidhie maber to bunya wacho ni ka to gitiyo maber uriwo gi lwedo. To kogi kama piny nigi tungni machalo gima piny dwa gore piny, to ka un chama jatelo maber to kiwere mochwer idhi mondo ikel kwe. Ni wacho ni donje sirikal ne mano mondo mi okel kwe. Mano dhi timore nade? Nikech ok noken jo Azimio mano kelo tungni, ne gin jo miluongo ni Gen Z. Jo Gen Z go nowuok e kor piny ka kor piny kamoro amora. Nitie mane jo Azimio, nitie mane kata jo UDA, nitie mane jo Jubilee, nikech gin gima notuk manokwako piny te. Nikech sida mane nitie nomako jo Kenya te mar the finance bill, nikech the ngima mancho biro matek gi nengo gik moko manche nomedore yo mane ok ne kare. Mano neno kaka chama wa mar ODM motel ne gi jatendwa manokawo the lead, gine manokawo kang' ma mbele mokwongo kowacho garamo dhi mbele, mane moko nitie manoseduok chien. So jo Gen Z gi gimbe giwuok uke gwengwa gi, nitie magwa, nitie mag jomoko kato ne giriwore. Ma in kinene to koro bedo ni ODM dhi tiyo gi jo sirikal ni ma koro dhi kelo kwe nikech koro jo Gen Z omor gi wachno koso oyo kunene? Jo Gen Z ne ok dwar finance bill nikech ne dhi miyo ngima bedo matek ne jo Kenya duto, kendo ne gin kaka joma kore ka chako ngima. So mano nyiche ni neno ka ng'anyo mamoko kuomgi nochwero remo, nyiche nomiyo sirikal oneno ni kare kamoro jomoluoro gi ok nyisgi adier. Mane momiyo Kenya chalo mochakore manyien kata sirikal mar Ruto. Jagoro maru mar ODM iluongo ni Sifuna nowacho ni jogo modonjo sirikal ne onge gi gweth mar chama, ne gidonjo kigin kaka oganda, ma ok gidonjo ni gin jo party. Sifuna kaka jagoro maduong' mar party e gin wawacho ni ne party pod ok obet. Ka party obet mowacho ni koro wadonjo sirikal, to nitie coalition agreement mabiro bedo machama wa kaka secretary general gi jokom mar party nyaka bibed ne gi sign, but mano ginyalo mna timo with the approval mar the NEC. Koro gima nya timore ni pod ok wadonjo sirikal, but kamoro be ka pod ok idhiye kata nyako kidwa sero tidhi limo dalagi, ok ichik ji ni kawuono awuok kata dhi nyomba tera yie, inyalo kwalo dhi. Koro jowa moko modhigo wachalo jomodiro kidi ei bungu mondo wane gik mantie iye kuno. To ma timo nang'o ne wach Azimio? Nikech Azimio kanyo bende mutni koro osechako nikech wach mar jogo ma jo ODM gitiyo gi sirikal. Nitiere joma wacho ni koro gidwa wuok. Martha Karua nosiko ni en koro dhi. Martha Karua mano nyalo bedo pache. Anding'e ni demokrasia wacho ni nyaki respect samoro opinion. Joma tin iwinjo pachgi, to joma ng'eny ema have their way, to gimbe giketo pachgi to you have their way. Martha Karua makoro wacho ni dwa dhi wanti and no winjo bura mane jo Azimio obedogo gi jo ODM, jo Wiper kane wan Jaramogi Oginga Odinga Foundation, and ne giwinjo pach ji kendo wabunge ma kuonde mopogore opogore. Onge ng'ama nopuonjo wabunge go gima gidhi wacho kanyo, kata jotendwa go ne ni kanyo duto mag the principles mag Azimio. So kodhi kamoro ene modwa dhi kende. Jowa nowacho ni gima duong' ahinya midwaro ni en kwe. Wang'e ni Kenya nyane gi chandruok maduong' ahinya ni en the cost of living, wanyomiyo nyithindo wa matindo gi otuk nyaka dog piny, cost ma living. Mokwongo ne en the finance bill mamano be nyiche ne osegol. Mar ariyo ne gidwaro ni sirikal ochak manyien mondo ka nitie jomoko manyiche no fail a fresh start. So mane matimore mineno kata ka nyiche ng'ato nitie cabinet machon to moduok go eko sani neno ka gionge ofis nikech nyaka giduoge bunge ma bunge dhi non gi kendo malong'. To be neno ki dhi non gi yo maler king'iyo nikech koro sani ochopo sama koro joma nie opposition gi joma nie sirikal chalo ka gima tiyo kanyakla. Be idhi non gi, idhi puodh gi yo maler? The opposition gi the sirikal ok ti together. Nitie gimoro minyalo luong ni winjruok ka gik moko dhi maber mondo kel kwe.
kama nyiche ne keny osegike, ne wanyalo bedo gi gimoro tungni, tulo. And tulo go kotimore to ng'ama benefit kata sirikal koro ok nyal ringe yo makare. And ma ok mokwongo, wang'e ni ndalo ma mbele kucho jatendwa moloyo mar ODM e chama maduong', en aora maduong' e Azimio kanyo. Kinde mokalo nitie mosetimne marach gore kata gima wuono osemaye membonge no ma to kendo kodwaro ni tulo bedi to kata jomo maego ok nya tiyo. To kinde duto osebedo kodwaro ni mondo kwe obedi. Mane momiyo ne wabedo kata gi the NARC coalition government kano ma in 2007 kane Kenya osewang' maonge kuma nwadhi bedo failed state to noyie weyo moduogo bedo. Ka nyiche ne mar Uhuru be ne okweyie ahinya gi kaka IBC notimo gik moko to noduogo mwabet. And mane momiyo nyiche ne neno ka nodhi kama ne ji pane winjruok nitie. Nikech gigi otime lela and ler godiechieng' onge gimoro mopando. To nodhi ma on witness kama ne NADCO report ne bedo signed nikech richo mosebedo mang'eny e Kenya kama duong' ahinya manyakelo tulo en weche mag NADCO report man bunge ne dhi nono kaka IBC dhi bedo. Kenya wacho ni Ruto nyaka wariembi, to samuriembe no be uonge alternative. Winjo piny ok nyal bedo makoro weyo kama onge ng'ama nitiere kanyo ne to alternative be ok imiyo jopiny. And kigolo Ruto tiketo kamoro namba 2 neno, namba 2 neno kamoro nya bedo magalagala molo Ruto. To kamoro be ka Ruto no dhi mowe to kamoro jalwenye ma dhi kawe. Mago duto gin options mang'eny moseng'iyo kendo selose ne ka ng'ama nyalo kendo machak bende ka gin magi. To joma seyo wacho ni jakom en Raila Amolo Odinga nodhi otiyo kamoro achiel gi Uhuru ma okawo pek mane Uhuru ni godo koro ene manodong' gi wich liech. Iwacho ni sani bende jatend piny masani miluongo ni William Ruto bende nigi gik moko ma ok otimore yo makare ma ji osebedo ka kwedo. Joma seyo wacho ni donjo kata konyo gi tiyo kamoro achiel no dhi miyo en jakom Raila Amolo Odinga ma pod dhi dong' gi wich liech e gik rem ma jatend piny Kenya ma William Ruto osebedo go. Bende nitiere adieri ma onge mago mana joma nigi luoro mang'eny e chunygi, to piny be ok inyal rito ka in gi luoro mang'eny. Gik ma Raila osekale ng'eny molo magi. Ng'eny joma paro machalo kago gin joma tindo moko ng'e kuma Kenya noae gi kuma Kenya dhi. Ng'eny nyithindwa kaka matindo masani ok ong'eyo ni ka multiparty pok odonjo in 1990 to ne ok unya bedo kata ji 6 e dalau. Mano would be ni nyalo wach ni mano romo moko winjore ma una joma koyud titero mane odo kwach kich kata detention and onge wakili mane nyalo yie ni biro yalo nikech ji noluor na pier gi rego mogote. So miyo gimotimo no en ng'ama mako rwath gi tunge to nyiso jopiny gima rach. And adwaro ni ng'e ni seche moko nitie gimoro miluongo ni mob justice. Mob justice is never right. Tiluongo ni mob justice nikech ka ji otime mob to koro ng'ama inyalo chimo maybe dhi makonge. King'iyo kata muma mar Nyasaye mwalamoni ni neno ka Yesu kama ni yale Yesu manong'adne buch tho, judge miluongo ni Pontius Pilate noyudo ni Yesu ne onge makosa motere mopenjo raia to raia to nowacho ni nege mondo wene gi mna Barnabas mane jakuo. So miyo the mob is never right. So kini jatelo to in jatelo ni gima ji mang'eny ok ne Nyasaye omi teko mineno. Mane the role ma jatendwa ni play. Yeah. To bedo ni jo ng'eny gi koro wuok chairman odhi tiyo gi sirikal, jolup ne dhi tiyo gi sirikal, minority leader bende koro dhi tiyo gi sirikal, nitie kaka gino oduoko teko joma ng'eny modhi onge. Joma ng'eny modhi onge. ODM is a big party and a big team. Wan gi jomotegno mang'eny e bunge kanyo. Minority leader kodhi minority leader en gima party ema yiero. Party wa mar ODM bro bedo. Sana ng'ena seneno kindiko ji mang'eny madwaro kom no, man gi gombo mang'eny, man gi tama mang'eny. Jo aringo kone gi kone mosewacho ni dwaro.
but chama katiba ema bro ing'eyo ng'at motegno manyalo rito gino to gindiko barua madhi kacha ng'ama dhi bedo minority leader. So ng'ama chamo yiere ma bro bedo. So jomodong' miwacho noringo mang'eny onge. Chama ma nyiche Mbadi nitie Mbadi nyiche ne en a nominated member of parliament. Koro kare kanyo onge kata gimoro miwacho ni by election ma bro bedo. Committee members mag park gin ji matin ma kamoro romo 20 ma bro dhi to yiero jakom moro kendo mar park to chako bedo and wan gi ji mang'eny ma be nigo jusi kanyo mna kaka Mbadi nyiche nego. Nitiere ng'ama penjo ka endi ni jatelo penjane ne Honorable Adumo wuor ni kaber to ene monego kaw kar Wandai kaka minority leader nikech ene the most experienced ODM MP currently in the house. Inyalo yie gi wacho mar kaw kom mar minority leader. Mano ji bro bedo gi opogore. An podo ka achiwo gombo e komno. Podo ka nyiso an abro serve chama kaka sebedo ka serve chama to nitie jo abat chama pod nigi right mar yiero anybody magi yiero ka chama odhi moyiera but as a loyal member tabro dhi adhi lawma be watieti kaka nyawan itiyo but podo ka show interest in that thing and mana wene chama ng'among'e kaka chama tiyo so egino kanyal lose kaka jotelo moko lose. Seche mang' wach mar puodho jotend migepe ni ochopo. Ang'ono ma jou kaka jood bura dhi ng'iyo otegno ahinya nikech nitiere joma seyo ni adier nitiere joma nyinge gi nyien manchoko ni e sirikal manchoko riembi to nitie joma noriembi to chako duoki. Ji koro penjo ni ka noriemb ng'ato nikech ok oti maber. Jumbe 2 kende to chako duoke. Ang'o ma koro ng'eyo sani manopogore gi manong'eyo manomiyo riembe? Katiba mane wakelo manyien machon ne ok ji bi kanyo ka oyiergi gi president but wuoth ma Kenya osewuothogo ka kelo lokruok mag lony mag demokrasia emomiyo sani jogi biro e bunge kendo kata ka president oseyieri to bunge nyalo duoki tamore wachni. So jogi endi sami dhi gine gi nyaka obed advertised e gaset mang'eny sirikal nyosetimo kata parliament ni jogi biro biro chieng' makama ka in gi gimoro ming'e ni rach kuom gi richo moro ming'e kuom gi to bi mondo iwachi iwinjo. So parliament biro kawo pach jopiny not only pach MPs jopiny the public ng'at man gi gimoro kuom ng'ato biro dhi and ibiro mi thuolo tiwacho gini nyakele kendo ike piny kendo inyalo biro miwache kanyo ka en gima diera. So sirikal bang'e ni kamoro nyok nyal gol ng'ato gi kaka incho chungi gi nikech the president ne dwaro none ni ji oneno no winjo ywak gi mondo chak manyien to konyadhi mochung ng'ato kae to chako duoko bang' jumbe 2 kong'e ni ng'ano nigi richo moro manyalo dhi kuodo wiye. Nitie joma wacho ni mano ne en kaka chalo gima ni wuondo jopiny nikech ere kaka inyalo golo ng'ato e tich to bang' jumbe 2 tichako iduoke. Mano wach mar golo nitie power moko nikech jopiny nyalo loso kamano to ok ginyisi ni ng'ani emiketi like joma nyiche nomiyo gol jogi gin jowa miluongo ni Gen Z botimo tich maber ma we appreciate tich magitim to koro Gen Z wacho ni gin gionge jatendgi gionge kabendgi to gionge kendo party ting'eni kuondegi kidhie to chama mayiero ji kata mna bunge kanyo committees mwabedego kinya bedo kionge chama so ere mesa minyalo bede gi jo Gen Z gi mondo gimbe wawache kata ni Gen Z ni wuoyi ni ber onyalo dwaro gini or show interest in this. Koro mano onge koro ji nyalo wacho pachgi but pachgi go may not be right mana kaka nyisi ni sama ne ing'ado ne Yesu buch tho to judge manonono gino modhi moyale noyudo ni onge makosa to koduoke to jopiny onyise ni nege. Yeah, so the public were not right. Man is the message we get, the biblical message. To chenro mar Gen Z ni mokwongo isiro chenro margi koso kisiro? Asiro chenro mar Gen Z. Gisetimo maber and gisemiyo changes koro waneno changes mosebiro kagi and going forward okapani things are going to be this ok bibedo kaka oseyudo katimore kata IBC gi ni midhi losi yiero mageno ni biro biro
bang' manyicho kalo ni going forward dhi bedo maber. Gino wadwaro ni ka gise make a point kamano to koro warito to wang'iyo ni changes manyiche gidwaro gi betimore. Koro magi gik onego ng'igi en richo pod ng'ato nyalo bedo ga sirikal e migawi mopogore opogore. To rem gi ni kanye? Bedo ni gionge jatelo no koso jotend piny mok winjgi? No, jotend piny de ni ok winjgi di nyiche okogo kabinet piny. Yeah. Ka nyiche piny owacho nyalo go kabinet piny, nyiso ni nyiche gi winjo ywak mar jogi. Ka nyiche nyalo gol finance bill ka bunge osekalo maduo kucho, nyiso ni koro iwinjo ywakgigo. Koro ywakgigo gine ma koro monde gibed ni nyalo kawgi kaka joma ochanore molo gik mane gitimo kagi. Koro nyaka gibed joma koro organize ma ka nitie gimoro to giwacho magi and onego gibed ni gin giikore mar gi other leaders mo. Gionge nikech nitiere ng'amoro note ka iluongo ni Masi koa game wacho ni mbija penj na mheshimiwa ni to wan kaka Gen Z tuakanye. Masi kwa Gen Z. No ka tuak ni bende gionge. Jotend piny nyiche wan kaka chama marwa mar ODM, nyiche wawinjore ni wadwaro consultation and national dialogue, and the national dialogue kodhi mbele ta good majority will be this Gen Zs mondo Kenya move forward. Yeah. Okay. Sani wadonjore weche mag yiero makoro itimo yiero mar iluongo ni IEBC selection panel. Un kaka Azimio un gi mutni moro kanyo. Nyicho kel Augustus Muli, sani koro chako kel Koki Muli. Ang'o ma nyaka timre sani kaka ng'ama osebedo e jatelo higni mang'eny? Ang'o ma onego bed ni keto piny sani mar yiero IEBC man goteku makare ma jopiny bende biro yie godo? Nikech magi mana joma dhi commissioners gin jochiko. To kawa ji ochiko go kende mutni osechako nene. Ang'o ma nyaka tim sani kaka koro mondo wagibed gi geno ni IEBC machielo madhi biro en IEBC ma ji te oyiego? Gima dhi kanyo ni IEBC kibede ichalo joma chalo judges of the High Court ma nyaka ubed ne onge gimoro ma ng'ato osebedo kuomi gi to moro kata matin. And nyaka gibed joma kodhi kanyo to nyalo timo gik ma adiera. Koro yie mar jopiny kod ng'ata miyiero kanyo e gima duong' ahinya moloyo. Nikech koteri to jopiny ni kodi gi to moro kata pod okitimo richo to kama chalo IEBC noero and en gima nyalo kelo ketho kwe mar piny. So emomiyo nyaka an denagom ne kitime kaka notim mar IPPG ndalo chama parties wa noyiero jogi mochung' kuonde go eko. Yeah. To sani kumodhi ni to bineno kodhi dhi yo maber koso koro nyaka mage momiyo pod wadwaro dialogue and naparo no bro dhi maber. Yeah. Embaka mudwano go ni bentiere chenro mar loko chike nikech tie joma wacho ni sama koro wasechope ni onego koro time referendum mondo ka piny olokre motegno yo ma Gen Z dwaro. Nitiere tiende mage momiyo we need them on board and sani koro kudwa loso chike to koro dwaro ni ji bedo on the table. Koro kinya time by just ringaringe street kata ketho gi jomoko nikech agenda mar Gen Z nyiche ne ber ni neno kane gichako to ne onge gir ng'ama gikwalo. Nyithindo mane temo kwalo na neno kane moko gimako magi lonyo duko ginego kaka the mobs timo matiende gin joma ne gilony to gimako gi magi nyiso ni gitimo tim marach magi keto gi kamoro. So kane gichako ne onge kuo madhi mbele. Sani nyaneno last Tuesday menche giringo nyaneno ka mtokni joma innocent mamoko gin jonyuolgi mabe chandore at jasasling igoyo ahero. Nyaneno ka moko igoyo Rongo, nyaneno ka moko igoyo Kindu. To joma timo gigo koro gin jo Gen Z, gin leaders moko maparo ni nyalo take advantage mar the wave mar Gen Z mondo gine kaka gi capitalize that euphoria ni nene gi mbele kanyo mondo jogi sympathize kod. Because I know ni joma timo gigi, some of them are not local leaders ma wuok kucho.
of them are even MPs who are not even from Nyanza. Some of them are leaders who kuonde moko. So mago joma bro spoil for the Gen Z. And the kajo Gen Z okobedo ga good and a clear roadmap gi gik magidwaro to girgi no bro na ruchore okobidhi mabor. To mano bro duoko Kenya piny. To obed ere kaka nyalo bedo motegno sani e seche ma koro waseneno ka police bende tiyo gi teko motegno. In kaka in e committee mar security, king'iyo kaka police osebedo ka timo jong'anyo, en yo mani kare koso? Yo ma police osebedo ka timogo ok ni kare. And mage momiyo wadwaro lony kata lokruok moko mwadwarogi. Nekech police koro neno ka jomoko ma ok jo Gen Z be koro donje igi timo gik moko. Nitie kata jomoko ma mungiki gini ma koro dhi orire igi odonje i jogi. Koro chuno police ne kiketho gir ng'ato to kamoro nyaka giti gi force, to mane makelo hinyruok moko ma koro kwadwar manyinya go joma innocent. To koro seche ma jatend piny wuon wacho ne ji ni ka ntiere ng'amolal to mondo nyisa ka gimeno kong'eyo. En wach mar ni otemo wuondo jo piny koso nitiere adiere ni gik moko nyalo timore ma ok ong'eyo? Nitie gik moko ma ka in jatelo to jomoko kata maparo ni mane kaka gikonyi nyalo timo gik maricho richo e ng'eyi. To ka koro jatelo maber kifwenyo to nego bed ni jogo kata chiegni kodi tikawo negi hatua. Wan kaka chama mar ODM nyineno ka jatendwa nyicho kawo okang' motegno mbele mowacho ni Inspector General mar Police nyaka wuogi, and nyineno kogole or resign. Iwinjo? So that is a step ne wan kaka chama mar ODM ok wan ready with the police action. Iseneno ka nitie kata ogolo moko magisedo ka gidwaro ni pod nyaka gol. Kendo nyineno ka jatendwa osechung' mowacho en our stand. Kata ka nchi wabedo as Azimio, our neck and the parliamentary group nche nobedo ga resolution ni joma incho hinyoregi haki margi nyaka non kendo nyaka sirikal kawatua mondo ne kaka gibedo ichulogi kuom hinyruok ma gibedo go to gilal ma familias go bedo gote. So mane stand maro. Kata kineno kwa donje sirikal to mane kuma wadhi. To jowa mabe owuok e chama marwa modhi e sirikal ong'e stand marwa and policy marwa kaka ODM. So kata ka gidhi kucho to wang'ene gidhi timo gik ma jopiny dwaro ma inche jopiny ywagogi. Ok gidhi kucho ni they are part of that government. Nitiere jomoko ma wacho ni mane mutego dhi magidhi godo no, nikech kaka sani wasebedo kwa winjo ka jatend piny Kenya wacho ni ukuwa mar mula onge gimoro amora, pesa onge, ukapwa mar pesa onge, usuru bende ok chok moromo. To mane migawo magimiyo jatend ODM iluongo ni John Mbadi? Trevor, mano ok mutego? Trevor kane pod an almost at the age of the current Gen Zs, I was part of the delegation manoko Baba to Kabarak, led by the late chairman Maluo Council of Elders manilongo ni Koyopia. And at that time jimang'eny noduogo kong'ene gweno muonyo tinga. But mano nokotimre nikech ne wadhi kucho mondo wariwre gi KANU mondo wane ni gik moko timore makare. To ka notamore to ne wawuok. To sama ne wawuok noero, ne neno ka sama ne wawuok no ok wawuok kendo ne wathulo odno gi ji mang'eny. So miyo jowa gi kodhi to gin joma dhi nikech kitimo gimarach to Gen Z gi be sani ng'iyi sani. And gin joma be waseng'e their track records. So gin joma wan wanyalo wacho ni wachalo joma bayo kidi mondo gidhi gilimie kucho kapod ok wadhi gi miluongo ni coalition. To ka necessary to ka chiemo the party or resolve to we'll go into that coalition mana kaka nwatimo handshake with the Uhuru. Okay. And we did it with Moi. We did it with Kibaki. And if you look at the best times ma the Kenya economy improved, nodhi mbele. And sama ne babo makore gi Kibaki, you saw the road infrastructure mineno sani. So seche moko this gigo koro konyo raia gik manotimorego. To kwa adhiya ni wane opposition to ng'ato president ni koro en jasiki Kenya ok nyadhi mbele. Ponono ni mano timore kwano mar higa mar 2027 dhi bedo nade e kind Raila gi Ruto
kata Ruto gi Gachagua. In isebede siasa higni mang'eny. Yamo dhi lokore machal nade? Ka? Kigo to rubin mbele higa mar 2027. Wach mar Gen Z gi wach mar opposition temo ka gima gikonyo sirikal. Dhi loko kwano mar siasa nade higa mar 2027. Jotelo idhi loki gi nyithindo gi koso ji pod biro mana tiyo kaka gi. Nyithindo go onge piny ma nyithinde mosedhi mokawo loch motiyo anywhere in the world. Nyithindo go are just making a point and they've made their point. But many of them katakimio the government sani they'll not be able to manage because they require experience and training. Some of them are graduates but pod gionge those management skills maginyara go the country. Some of them could be brilliant in various aspects, but management is different. And I can talk from my experience after college. So there are things you join when you work with the government. Kata politicians mang'eny ginitie mang'eny mok understand gik ma mang'eny. Gin mok nena ka ok understand jomo pokotiyo gi government monge how the government runs. Nyaneno ka make kata a lot of noise but nitie gik mok understand. So nyithindwa gi will gain experience with the time. Yeah. And kama gichake nadwa ni ging'eni even the leaders magineno sani maginyalo kata luongo ni fossils also started as young men. Look at Raila, Anyang' Nyong'o Orengo at the time of Jaramogi, Masinde Muliro, Martin Shikuku, Katana Ngala and all those fellows. So when these people came, they were very young, but they didn't rush for these leadership positions. They understudied the jotelo manenitie Masinde Muliro gini then. So samane sagi ochopo to koro. So they've not just found themselves there. Yeah. Koro gibro kao sama tin. Aneno ka jo Nyakachoro na penjo mang'eny kabisa kata odongi daka paga bichi danga tim ne gimarach ko ka penjo magioro naka. Uyumore Trevor kod Mwesh maendi an gima chanda ka paro seche moko en ni Kenya waonge gi tich mapita ko Nyakachu rudi. Inyalo tim nang'o mondo miro were koro chak yudo tich. Nikech wach mar bedo ni onge tich ni en gima oseyuagi higni. In kaka ng'ama osebedo jatelo higni mang'eny ang'o makoro sirikal nyaka tim sani mondo minyo matindo gi yud tich. Gima nyaka watim manye gisekelo right and emomiyo kwadwa ni mondo gi lose focus on gima nya gichako ni and mondo nen gin jomochung' nadiera on ging'eni nyichik golo taxes to gin giwegi ne gineno kaka pesni gikwalo ok dhi e tije mowinjore. Niche gineno Harambee ma seche moko ng'ato nye en MP wuotho gi tiende ka to seyiere gi gachiel ni tinyaneno koting'o kata 20,000,000 tere kanisa golo kany and wang'e the salary mar an MP even in 5 years. So gik manyokel gi changes an nyaneno ka changes osechako lokore kata kanisa. Iwinjo changes nosechako lokore nikech ng'eny jo mang'eny ma be nche nie kanisa be koro nche nose lose focus ji noketo kuomge pesa moko tine kata oyud gadiera. And mano mi adwa nago erokamano ne bishops wa ma all along osechung' nadiera machalo like Bishop Canon Ong'injo mar ACK Maseno South Diocese, the Bishop Joshua Wit Maseno East, Bishop Wasonga retired but still very active. Bishop Zacchaeus Okoth, because they've been very steadfast on wachadiera mok gidhini pesa moro ni kata jasiasa migi ni giketegi. So everywhere obed parliament nyiseneno confessions ma MPs moko koro wacho. Nyeneno ka MP moro wacho ni en ogomna yes nikech nomiye kia millionary. So pesni go kobedo invested well kumane wadhiene and mane gin wadwaro kwe to ibro yudo ka wanyalo revive the factories mane tiyo kata Kisumo kaka Kikomi, Kenya breweries gini ne tiyo kuondego. So these things have gone osethomna because of poor management and corruption. Okay. Yeah. Tire Paul Ambeka wacho ni Paul Ambeka ka wuok Nyaksure Primary School. Agombo penjo mheshimiwa ni ang'o momiyo Nyaksure Primary School ok yudga NGCDF kata mana dongruok e area ma Nyaksure no mano Kogada village Kadinda.
Mano good concern, but mana bro non. Mano pogore gi debate nya bro non. Nise ni pod watia and wasachaka another financial year bro wuotho mondo adhi check. Okay. Nitiere chenro moko mag last mile connectivity mang'eni bibaro idhe nyalo paro ni ma en jane makora keto lakini ma mwalimu William Oruongo owadala wakuchocho Trevor Musna mheshimiwa nyise ni opare kasaye andingo pange last mile connectivity japuonj William Oruongo. Chenro mage mag pango mar last mile. One gi many areas ma the programs the mbele sani mag last mile connectivity. Ya nitie areas ma nyose map out. Ma inchi onge mikete stima sani. Moka pani areas moko sachako dhi mbele. Mago joma ne orona penjo ka gin nyakach lakini waduga ne mbele e debate marwa mar wagomba kani to koro sirikal gi chenro magen godo sani ni in kineno sirikandni inyalo luonge nang'o nikech nitie joma luonge ni broad based, joma luonge ni coalition, nitie joma luonge ni inclusivity government. In kinene sirikal machalo nade to bodhi tiyo maber? Ya obro maber nikech koro sani nitie paro mopogore opogore madhi wuok. Nitie paro ma joma nowuok kage. Mbadi has been an assistant minister before. He's an experienced member of parliament who was doing his 20th year in parliament. Wanda is very experienced in the private sector before joining and also started as an activist. He's one of the longest serving started. Many people might not know that from the time of Jaramogi. So, opinion magi dhi kelo and wang'e gi magi stand for. I believe ne dhi konyo sirikal no. And ang'e ni ket manyoket gi kanye momiyo kata chuny jo Gen Zs koro osedok piny. Ok ine ka koko koro nitie mang'eny. Kuonde manche koko nitie. To koro nitie joma pod penjo mopogore ka endi topic oimore Trevor penj na aduma ni lek mare mar 2027 chalo nade? Koso sani to pod ji tiyo monde. Ma penjo mobiro kwe ariya dega uchielo. Sani gima duong' ahinya gi gik manyadhi mbele Kenya ka en loso Kenya. Gitiyo kuonde momiwago walose. Ka chieng' moro wagik mbele kucho to wabro go mbaka ma mbele ko. But kwa keto mage pachwa ahinya to gik ma ji penjo gi ok wadhi timo kata rie Kenya kata rie chama maro. Sani ma koro sani en mana tich kende ma juni bende. Sani en mana tich to gi rie chama maro nikech ing'e ni wane mane chama maduong' man gi oda e Kenya ka moting'o ji kendo dhoudi duto mag Kenya ka te. Udhi timo nang'e wach mar rieyo chama ma koro iwacho? Udhi timo nang'e chenro mar rieyo chama? Udhi rieye nang'o? Rie? To chama oko bam dongo riere to en gi jatendgi mwang'e stand mar. Nitie joma wacho ni nitiere ng'ikruok moro e chama nikech mokwongo jatend chama wuon dwa dhi e AU mabe otesege nochiw nyoro. Ero jomoko be koro osedonjo tiyo gi sirikal. Nje uketo nudhi keto yiero moro madundo dwe mar 4 ne ok otimore. Nitie joma wacho nitiere chochni e chama. Yiero go nyok nyatimore gi tulo moko ma inche ni e Kenya kagi ok unyadhi nuyiere chama to jou moko to inyore. Nitie jou moneg man gi liete Kenya ne nigi tulo jo ala nyok dhi e tijegi piny nyochung'. Koro sano kaka chama ok unyadhi nuyier. But chama wano en gi jatende kato dhi e AU kuno to pod en jatendwa mar chama. Pod onyabedo jatendwa to chama ni be nigi ji mang'eny. King'iyo the chama ma kineno to nigi teko mang'eny kata kaka gik moko timore odhi e Senate odhi e Parliament kata mna oko ka ma organize man gi structures en chama mar ODM. Omiyo kata ka jatendwa odhi to wabiro rama tiwacho ni kama kata kodhi kucho to ng'ama mako kanyo en ng'a. En be iyiere ga mana gi ji ok nodhi kanyo noketore kanyo en owuon. Raila Odinga osebed kiyiero kendo ineno koluongo buche ma yiere kendo seche moko ji osebedo ka chung' kode. So miyo chama no joma nyowuoke en mana the 2 deputies. To 2 deputies go kuonde ko pod wan gi joma could just be competent enough ma dhi fail. Kamo paranyo weyo gi kama jowe ka cabinet approve. Then pod wadhi adhiya mbele as chama onge gimoro ma ng'ekni nitie kata matin. Uonge gi luoro ni samoro jende manie chama wasewinjo ka moko mutni moro nitiere
ni ginyalo loso chambe gi giwegi. Un kaka jotene unge gi luoro mondo nyalo dong kendu e cham. Mago paro ma joma tindo jabedo ga, nitie jomoko matindo manyalo paro kata ni koro ni kamoro kidhi kamoro koro iwuoro ni kamoro isebedo kaka wuon chama. Na nyisi ni mondo gik kama wuon chama ni obet, nitie gik mosedhie mang'eny joma nobiro nyoro. Be kibiro yudo joma mutnego gin joma pod ok obudhe siasa mar elective ni for more than 10 years. Ibiro yudo ni gin below 10 years. So experience biro nyiso gi ni chama kimutni kamano kibiro kiyudo jomoko. So chama will go ahead. Mamutnego be kadwaro to bro lara gik moko. Yeah. To jo chama mabiro decide. So mutni onge chama mar ODM. Okay. Yeah. Ka koro watieko chenro mar duol ni, ndi ang'o madier ni jopiny mondo winj kuomi kawuono kaka Adumo Wuor jaod bura Manyakach kata gi jatene ma ODM? Gima nyalo wacho en ni gima duong' ahinya madwana nyiso oganda marwa ni kwe gima duong' ahinya. To nye waseneno kendo adwana nyis nyithindewa makata jo Gen Z ni nye gise make a move ma onge ng'ama nyalo ignore. We appreciate gik magitimo no ero kendo jo Kenya te morgo, joma dongo gi joma tindo. But koro nyaka gichik itgi mondo giyud guidance from joma dongo. Ndalo moko naneno kane wane chama mar Ford, kane Jaramogi ochako ni mosore gi Moi Corporation, waluonge ni corporation that time. To corporation no ema koro nodhi ma onyuolo gik mang'eny because at that time kata stima ne pod ok odhi Bondo, no gik mana Kisumu. So bang'e no gik mang'eny onyuolore thurwa kanyo. Naparo ka ndalo moko dhi kamoro ni Tononoka Mombasa, to ne nitie ng'at miluongo ni Sheikh Khaled Balal. Kano wuok e rally to ne en ng'at motegno kabisa kaka nyithindewa moko matindo kata mawa bunge sani mwenye choko donje bunge. To dhi attack Jaramogi, gimomiyo Jaramogi ne loso gi Moi. To Jaramogi nong'e ni Sheikh Khaled Balala chalo nyathine. Kano ochung' noloso to luonge mani bi chung' ane mbele ka. To nyise ni wakati nilikuwa rika yako nilikuwa mara 10 kushinda wewe. Dogi bed pe. And the issue rested like that. So miyo jwa mang'eny gi samoro nyalo paro ni ging'e mang'eny molo kata wuon party. Nikech gik ma wuon party nosedhiye kamoro pod ok gikawo their time. Kata nyithindewa machalo Gen Z gi. Adwa ni ging'e ni bedo kata jela higni 10 almost a decade. It's not an easy thing. And jatendwa ni has gone through it. Jatendwa ni osekwang'e nam nyaka Uganda. Jwa mang'eny ok kata ora kende kitero no ng'adi to luoro pi ok nyang'ado gi. Teno kwango tieno masomba gi maugo kae. Ose sacrifice for this country. And osewe gik moko, so mano gimogi ng'and magi are the lessons. Mwagombo ni ging'e. Mondo ging'e ni change requires resilience. And the change ok be at once. The change is progressive. Obiro mos. Alright. Erokamano ahinya Mheshimiwa Honorable Adumo Wuor jaod bura Manyakach. Wacho ni chama pod ochung' makare. Gine gikonyo mana mondo mi piny kik kethre. Mane kama wawe chenro mar duol kaka pile an nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa. George Bati Daddy Kula wacho no biro sadek kero kidhi mabor ahinya. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu imboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tunia huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *41